kuno temo kelo kwe e pinje mopogore opogore gi. To koro kiyudo ka rebels mag countries moko yudo ka rebel wuok DRC to gibiro gi register chama gi magitim bure piny Kenya, yudo ka president host state house host rebel moa Sudan ubiro mo against a paramilitary ubiro mo host kamano mine ka Sudan wachni to kara jok mawaketo matiyo mamonego bedni represent wa e piny Kenya to kara timango ka jogi nya wuok magidhi state house maluong jofuambo ma gini bed en gima gitimo in the open. What is our foreign policy as a country? To apart from that, kata king'iyo ni kopogre gi seyo mosewuok e pinje majirendewa, nitie also the other aspect mar ni east versus west. Kenya ndalo Uhuru nino ka ne watemo wachal jok manonindo kor China. Kochupo ni watimo biashara to ne watimo gik moko wa China, wadwa timo relations moko gi China kama. Koro ino ka chakre jatend Kenya William Ruto bi e telo pok wabet gi stand mora nikech gokinyi en kod China koni kiny iwinjo ni president of the US kiny koro ino ka wan gi it's very mixed to jotend migepe mopogore opogore wuoyo dhok mopogore gi gima ker wacho. Kiny ka minister mar transport ochung to CS mar transport ochung to wacho gima opogore, moro be chung koni foreign affairs CS be chung wacho gima kendo chako opogore gi gima ker wacho. Koro ino ka okwan jok mose chikore tir gi gimora achiel ma wadwa timo kara wan kon mane what is our stand as a country nikech magi medo makelonwa shida nikech ka koro wachopo ni jogi dwa gore kodwa yes wan joma dongo e region ni with the most stable economy kata seche makama pod wacho ni uchumi ok ber ahinya pod wan the most stable one pod wan kanyo but magi our most the largest trading business partners ma wan go within the region maka poni koro tudruok onge maber e kindwa to wabo bedo isolated ka jogi ochako go wate ka giriwore nikech gimomiyo gitegi tiyo kodwa en our location the fact ni wan gi port ma functional kapo ni ginya yudo yore moko magi bypass wa kama wanteni wabodong ka wan kendwa ka Kenya to that stability will go away, economic stability, that peace ma osebedo ka wa enjoy as a country bobedo ka onge koro ng'ama nyakata bedo gadier ni kara gima wacho ni en gima dhi konyowa koso gima wacho ni en gima pod dhi bede to implications mag gik makamago en ni ok en mana ni piny Kenya kende in kaka ja Kenya peace misebedo ki enjoy freedom misebedo ki enjoy ni inya dhi border kacha to itiyo kata gi ID ni you only need a pass tikadho tidhi inya timo biashara kuonde mopogre opogre mago gik madhi bedo eroded mago gik madhi kethore ka ok wang'eyo ni to jotendwa timango jotendwa wachango actions gigo dhi kethonwa nade kata actions gigo dhi konyowa nade. Kwangi kata mna wach mutendre kod port makadhoadh nam chumbi mabende nawinjo ka daktari Miyawa bende nowacho port makadhoadh nam chumbi no bende piny Kenya kogodo mwandu kadhi e pinje mopogore opogore. Kuom ranyisi noyudre kama tek kaka piny Kenya bang' piny Uganda noterowa e doho mano mar Afrika ma Ugwe kata mna East